Kwa kanyo ni chenro mar halo dwe kata chungo lupo e nam Lolwe e gwenge mag Miuru Bay kuom ndalo 10 ma itemo ket e tim kod tend dho wath ma Miuru Ward medo yudo seyo kowuok kuom moko kuom jolupo. Jolupo e dho wath ma Got Kachola bende ywak ni nitiere joket mwandu matemo dino ne chenro mar pidho rech e dho wadhno endo. Jafwambo marwa George Juma miwa ler. Chenro no mar chungo wechego mag lupo kata halo dwe e kinde ma piny libamba ma Tanzania time margi kaka yo mar duoko piny ywaruok ma osebedo e kind jolupogo mag pinyno mar Tanzania kod mago mawuok e piny Kenya ma moko kuom tend dho wedhe e gwego mag Mihuru Ward e sub-county ma Nyatike ochako timo nenore ka gima koro gado pi. Seyo nyaka sani koro thoth ka otende kod chenro ni. Moro machalo kamani kok nyal lupo ka gidhi nam timayo gi gigo kendo ikawo pesa kuom gi 10,000 gi wiye. Yande kanyocha gikawo pesa gitero nyaka Tanzania. Ko mano tamogi koro giduogo ir jo Kenya gikawo pesa. Agulu mane ma gikane pesa ni? Ok en mana seyo mawuok kuom jolupo mowuok e ward no ma Meuru, to kata mana mago mowuok e ward mamoko moa ni chenro ni mar halo dwe ma ochaki kod moko kuom jotend dho wedhe e gwego mag Meuru en mano ma itimo e tok chik. Tuome Kenya, aloke Kenya. Chike maga magi ka niketo, ng'ato kaka an an naonge akiagi. Kwa sirikal ma Kenya mondo okonywa, wa jolupo wahinyore. To pesa gidwa ni gichok kuomwa. To kaka an kama, achi liel moseti man gi nyikwaye, tiloro na nam to nyithindo nyikwaye ba an go masomo. Moko kuom jolupo ma ward no ma Meuru ka otele kod jakom mar wege yiedhi e dho wadhno mar Bamgot Meshak Okelo wach ni onge kama winjruok ne obedo ne ichungo chenrogo mag lupo kuom ndalo 10. Dhierowa ka wa jo Kenya, jomoko kelonwa chike noago Tanzania, kendo gikonwa ni nyaka wati gi chike ma Tanzania, ni jo Tanzania loro nam ndalo 10, koro jo Kenya be nyaka lor nam ndalo 10. Giywak ni moko kuom tend dho wedhe ma Meuru sani koro tiyo kod chenroni e kawo omenda kuom jolupo madhi e nam Lolwe kendo sando moko kuomgi. Kanyagolo jogena odhi nam, nyomak yiedhina ariyo go te. Yie matin nyomak osechako tich ne en gomena. Yie maduong' nyo be nyomak osechako tich ni gomena beshen 2. Omendena gi nayudo koseyaki. Kendo gitiyo gi polise mag border patrol ka gidonjo go e nam gotieno koting'o ne jonam bunde, gimayo jonam rechgi, gigo jonam. Jagoro mar dho wedhe wuono ma Kachieng' Oscar Kajimba wach ni kwayo mane ogol kod tend dho wedhego ma Meuru mar loro nam kuom kinde mar ndalo 10 e seche ma piny libambano mar Tanzania bende koro loro namgi ne ok winjruok obede kendo onge kaka inyalo kete e tim. Yawa notemo bedo sama nwaromo Migori kaka BMU network to ne jo Miuru ochiwo kwayo ni gin nam gi tin koro giluwore gi chik ma jo Tanganyika nikech koro ne gikwayo ni gin beaches magi gidhi loro koro ka wan wayie to walor kodgi nam to ka ok wayie to kik waring kwabiro korgi nikech gin girito chik kaka jo Tanganyika rito. Koro kochopo kamano jo Kachieng ward ma represent notamre ni gin nam ok gilor nikech mano e source margi mar income. Koro kane gisedagi winjruok nokobedo. Koro chopo sama ka jowa odhi nam ok gi cross gidhi kata Miuru to jo Miuru ni kama go ng'wech to dhi makogi e pi to mayogi rech kosemayogi rech dwaro pesa irgi. Magi biro e kinde ma tend dho wedhe e dho wadhno mar Got Kachola e sub-county ma Nyatike bende ywak ni moko kuom wege yiedhi temo geng'o chenro mar pith mar rech ka itiyo kod ounga mar rech ma bende ong'ere kaka cages ma ikelo kod moko kuom joket mwandu. Gik mang'eny mosechan mondo obi ka giriembo. Gimomiyo giriembo gini en ni gineno ni gima chalo kama dhi tamo gigegi ma bad gears mag gogo mondo kik ywa. Koro kanyo gima ber obiro manyalo ndiko dhano mang'eny to jok moko oluoro gi malo nikech gineno ni ging'eyo mondo gigeng' gima chalo kama kik bedie. PDP kokelo wach mar face cage idhi bedo gidhi bedo gi gima in gi target ing'e ni ka dweni orumo to an gi pesa ma kama to mwatimo sani en bahati. Jolupo gi ka otele kod jakom mar dho wadhno mar Got Kachola Enos Ochola wach ni nitiere moko kuom wege yiedhi matemo chungo chenroni madhi konyogi mondo koro kik giket mana geno margi e rech ma imako e nam Lolwe. Cages mimiyo rech fingerlings 30,000, chiemb rech duto te for the all year, kaachiel kod security be beach apply gi jopiny ma koro gin agenda gi nie process mondo assembling of the cages material otimre ground te ma koro weche mag jok ma koro pingo ochako tuchie ni. Jolupo giwacho ni chenroni mar pith mar rech kod kata keto kambi mar baro rech e dho wadhni mar Got Kachola ne osekaw e pach oganda kendo kwan mathoth ne osire. George Juma, Ramogi TV, Migori.